Biotechnology. Richard Aroki ni machiegni. Erokamano Sharon. Achak mana kodi CD Otieno. Nitiere romo ma bende mano mar Ruto Food ma bende koro yango ni kwan atamalo mathoth mago mag yedhe ma bende ikuoye buya e chiemo ma pacho kaendi dibed ni nitiere koda kwiri maricho. Ya, ing'e ni nitiere kaka iwinjo ka jogo wacho, nitiere yedhe ma kidhi Europe kocha or idhi pinje mantie Europe ok ti kodgi kocha, lakini iyudo ka koro Kenya ka to gidonje. Koro iyudo ni jopur mang'eny sana sana jopur matindo tindo yedhe gi donjo Kenya kar ka to ka gisedonjo Kenya kar ka koro iyudo ni koro nyaka giti kodgi. Tiyudo ni nitiere chenro moketi mondo oti gi yedhe go. Nyaka ibed gi gears, ibed gi mask, ibed gi gik mitiyogo lwedo. Kata king'iyo tok yadhno, ondik ni kete mabor kata gi nyithindo. Manyiso ni en gi kwiri marach. To koro wan kaka jo Kenya Peasant League gi jo Ruto Food, gima wacho na ka koro yath moro kata nitiere yath migogo cham ma Europe kucha wach ni ok oti. Manyiso ni en gi madhara moro, okelo tuoche mang'eny. To koro kobiro e Kenya kar ka, to koro iyudo ka jopur wa tiyo kode e puothewa. Koro iyudo ni nitiere tuoche mang'eny mawuok mamako ji. Ma onego tim, onego tim nonro mondo wang'e to iyudo ka jopur ma iyudo nitie tuoche mawuok mang'eny, ng'ato nigi effects moko machande. Koro wan gima temo wacho kaka jo Ruto Food en ni ka koro nitiere kwiri kata yath ma ok tigo Europe, ok tigo e pinje mamoro, ang'o ma pod Kenya kata ka wayie mondo odonji? Manyiso nitiere, nitiere problem moro matin. Koro gima wacho en ni sirikal kata jo pest, iluongo ni Pest Control and Produce Board, and all other agencies onego bed ni bedo piny mondo wang'i to wanon tim nonro ni ka koro nitie yath ma piny mar UK ok oti. Nitie yath kaka wan gi glyphosate based kaka Roundup, Thunder ma ji wacho go endo. Ka koro nitie piny mowach ni ok oti, onego wanon kaka professor ni ka. Gin e joma olony. Gin ang'o mo gini Europe ok oti UK. Nikech kucha bende joma olony mano none. Koro gibe onego bed ni konyowa ni Momiyo ok oti kata mana e pinje maket kod koro gibe onego ginono giso no kucha ok oti nikech kama kama. Koro gibe ka gibe jononro ma Kenya kar ka. Ang'o momiyo kucha ok oti? To ang'o momiyo watiyo kode koni? Nikech konya nego dhano Europe, manyiso ni onya nego dhano nyaka Kenya ka be. Mano en adier, to omenda bende aneno koyang kanyo mathoth ma bende piny Kenya osebedo ka tiyo godo mano mar nyiewo yedhe.